to mirima ma gin godo en mirima ma winjore nikech ka winjogi ka giloso to winjo mirima ma gin godo momiyo giloso kaka giloso to ing'eni seche ma ng'ato loso gi mirima ok ing'e ni in idwa reply mirima ma en godo nikech nitie gima luongo ni recognition agreement ma wan godo gi Teacher Service Commission. To recognition agreement no nitie kaka wadil gi weche mabiro. Emomiyo ok wanyal timo gik ma jopuonj gidwaro ni mondo watim e yo ma gidwaro ni mondo watim. Nikech nitie ratiro monego bed ni timo godo gimoro. Kane wasekwero weche mag employment, ing'eni nitie character ma is very funny. Dhano en dhano. Kane wasekwero wach internship, to nikech nitie desperation mar ndik tich to gi promises momi moko mag miriambo, ng'ami nyalo kwero ni kikaw tijni nikech ma ok ondiki e yo mar ratiro, biro rengo to kaw tijno. Owacho no maka nikech osemiye promise moro ni which is okay, to nase wacho ni an ok blame gi nikech obiro rengo mondo kaw tij ka kong'iyo ni ng'ama nyisa weche gi ok riambi. Koro mano nitie. Mar ariyo, owadwa Zabulon nosewacho ni jogi onge union moro amora. To ka gionge union moro amora, ok nitiende ni koro waignogi. Nyaka wabed abeda kanyo kata ka gineno ni ok watinegi matek. Nyaka wabed abeda kanyo kwa chung' negi. Emomiyo bura mineno wadhi bedo godo ni ok en bura mochiki ma ng'ato nyalo wish wash. Nikech bura no nyalo wuok gi solution madwarore e yo malong'o moluwo tiro. Ma bura no biro konye to biro konyo jopuonj mabiro bang'e mondo kik gidonje weche gine chandruok ma koro osebedo gi jopuonj mani kasani. Koro wan wadhi adhiya nyime gi buchwa no. Gin be ka gisewacho ni gin gi aput moro ma gin godo, ka dipo ni aput no ginyalo tiyo godo mondo duondgi be owuog oko, to ok wadagi. Gigola duondgi gi aput ma gin godo no. To gimonego ging'e ni mondo aput moro amora obed gi ratiro maler, nyaka bed ni nitie kaka ung'eru to gi kaka uwinjoru gi ng'amo miyo tich. To mane mwatiyo godo, mane ema Kupet tiyo godo, to mane kama ka dipo ni owadwa kelo Misori nonyisogi ni dhiuru mose wechegi mondo wang'i ane ni onge mtego moro minyalo keti ni mbele minyalo donje kikia. Emomiyo kaka sani barupe magin godo momigi onge commitment moro amora ma sirkal oketo. Bae ka dipo ni sirkal wacho ni koro contract wa kod warumo, wakawo joma moko. Ok ne ka nitie joma moko manitie oko marito ni mondo ka dipo ni giweyo to mondo donji. Koro ok wadwa ni mondo gichope kama efforts ma giseketo ma gipuonjo nyithindogi ni koro dhi nono nikech koro gikedo ne ratichgi. Emomiyo wan wadwa ni kata ko gidwa ni wadonje wan union, Kupet ni union, Nate ni union, wabiro donje wechegi mwawang'e ni to ratich jopuonj ng'ata ma puonjo obed ng'ama ni e union ng'ama ok ni e union, wasekedo ne joma puonjo. Ta aseparo ni higa 2011 ne wachuno manitie bang' higni 2 nondik jopuonj manokawe contract on permanent and pensionable. Koro mano nyiso ni kata jopuonj manitie sani mondik intern manok wado weche mag intern, wabiro kedo negi gidagi gi yie. Wabiro kedo negi ni mondo ratichgi oyudre kaka dwarore. Mane tij union ma wan godo manyakwati. Koro jopuonj gimiwa thuolo mondo watim gimwa